Kwawere kod mar doho Nyakwar Ramogi wang'i mago motenre gi weche mag arita ahinya to wach mar apedha manyocha ne piny owacho chako e gwenge mag nyandwat mar Hoho mar Okak. Jaod bura ma Pokot South David Kosing igeno chopo e log tich mar Okwach Kich DCI. Jatelono inono kotenre kod chenro madhi nyime mar seto kweth jonjore mag jamni e gwenge mag nyandwat mar Hoho mar Okak. Nyaka gie sani wadani watudre ane gi jafwambo marwa Walter Nyambaga mantiere log tich mag obila mag Okwach Kich DCI mondo mi onyiswa kaka chenro koro chalo gie sani e kinde ma idwa ni mondo mi yangane ka nitiere tudruok moro amora e kind jaod burano kod weche mag rochruok arita kwe ma osebedo katimore e gwenge ma kono. Walter Nyambaga, ka opo ni winja, thuolo en mari mondo mi ilernwa kinyisowa ni to nyaka gie sani ang'o gini ma osetimore e log tich mar Okwach Kich DCI, to bende dipo ni jaod bura Kosing osechopo kuno, to gin ang'o gini hie ma omiyo nyaka ne da mana dhoge kotenre gi weche mag arita ma ok osebedo maber ahinya nyandwat mar Hoho mar Okak. George Bati, awinji e yono makare ahinya, mana kaka iselieko ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Wantiere log tich mar DCI kanyo ma igeno ni jaod bura ma Pokot South biro chopo kaendi. Motelne mano ni igeno ni jatelo biro chopo kae kar seche mag 5 mana kaka ne oriko chike kod bad migawo nogo mar ofwamb kich mosebedo kaluwo chenro ni maka kod kamana mar mondo mi da dhoge motenre kod gigo ma gilieko ni en go kod ng'eyo matut kendo nyalo konyo obila e timo nonro motenre kod monj mag jamni kaachiel kod chenro mar seto jonjore mosebedo ka riombo kod chiaye kaachiel kod moko machwe weyo oganda moko wito ngimagi. Madhiyo nyime gi seche gi endi en ni piny owacho osebedo ka temo manyo ngadhogo mag tieko lit ma jodak mawuok ahinya West Pokot kaachiel kod Turkana, Isiolo kanyakla kod Samburu osebedo ka kalo e lwet jonjore ma monjo kendo lal gi kweth mag chiaye. Okinyi ma kawuono igeno ni jatelo biro chopo kaendi mak mana kokalo kuom okil kamaloka mare Danton Omari oleronwa ni jatelono ne ni kod dije moko ma 1 2 3 e od bura ma pacho kaendi, od bura ma malo, omiyo ochopo kanyo mondo mi ochwal chenro mage kaka jaod bura to kod kamiti ma entiere. Tok tieko mano to obiro chopo kaendi. Waloso kod Danson Omari mobiro kaendi motelne ma kendo oloso kod moko kuom apisas mag ofwamb kich ka idwaro ni mondo jatelo ochopi. Mak mana ni omiyo gi ler mathoth ni jatelo biro chopo kaendi kochopo seche mag 8, manyiso ni odong' mana nyiri moko ma bende nyalo bedo maromo gi nus sa kamaendi to jatelo biro chopo ka kata ok onyal chopo kaendi. Koro gima duong' ni maduong' ma wan godo ni e seche gi endi to okil kamaloka mare osingo dhoge ni gibiro chwalo jatelo no endo e nyim okwach kich gi endi e nyim ofwamb kich mondo mi chak da dhoge motenore kod weche ma itude godo. Motelne maendi jatelo no moko kuom mwandu mage mokelo kanyakla ndege mano motiyo godo kaka lapapla ne oriko ondhi kendo ochak timne nonro gi bad ofwamb kich ka idwaro ni mondo ong'e tudruok ma entiere godo mathoth kaluwore ni kit kaka jogo mane ondhi motelo ma ilieko ni moko kuom jogo mosebedo ka yombo kod chiaye ne ondhi kendo tok kane osemigi thuolo gi rambun ma siling 10,000 to ilieko ni jatelo ne chal ka gima mane ochulo negi omenda no endo e kendo bende omiyogi gima iluongo ni kopo makende kitiyo kod kalapapla no endo. Mak mana ni kokalo kuom okil kamaloka mare oluwo ni jatelo no ma en jaod bura ma South Pokot South ler ka pamba kendo mana mi miene gogo gin mana weche moko mag siasa. Mak mana ni nyaka chop seche gi endi obila osebedo ka timo temo nonro mar kolo moko kuom adieri mantiere nikech oluwo ni en bende openjore owuon ni to ang'o momiyo en owuon en ma nyaka koro tude ket njore maket kod magiendi. Mak mana ni oluwo ni osebed ka itudo wechegi kod siasa kaachiel kod moko kuom jood bura. Mak mana ni kokalo kuom jatend migawo mar arita kwe Gire Kithure Kindiki kaachiel kod jatend piny William Ruto moseluwo ni gibiro timo duto ma ginyalo mar kolo oko kweth njore mosebedo ka kelo lit ne oganda mawuok kuonde ma kuo mag jamni osebedo ka thothie. Mak mana ni moko kuom apisas mosebed ka ichwalo mondo ochwal arita kwe e gwenge maket kod mago mar rakruok kod njorego moko chwe wito ngimagi to kata mana oganda kaachiel kod jodak bende wito ngimagi kaluwore kod monj ma itimo nyadi mang'eny kod magina ma seche moko kokwor kuom chiaye, kuom dhano, kuom kuonde ma gijotie to miyo oganda wito ngimagi. Nyaka chop sechegi maloyo ji 20 osewito ngimagi kiteno kod monj maket kod magi. Joy Bati, moko kuom gigo ma nyaka chop sechegi koro irango matut en ni to gin ngadho mage midwa ti godo mar kolo moko kuom jonjorego oko. Nyaka chop sechegi ni nitiere moko kuom jo obila ma iwacho ni nikod ng'eyo matut ahinya kod lony mar rakruok kod kweth maket kod mago makoro sechegi osekwor kendo gimiluongo ni operation gi dholiech dhiyo nyime e gwenge ma kuo mag jamni endi osebedo ka dhi e nyime. Inyalo paro kanyo ni jatend piny ocho oluwo ni mondo jatend bad migawo mar arita kwe Kithure Kindiki kaachiel kod kelo kanyakla kata mana obila mogo mag ma man kod lony mar rieya kitiyo kod gik masinde manyasani mondo mi koro dar mondo mi odhi oyar ahinya to e gwenge mag Samburu wendo mar kolo oko kweth mag jamni, kweth mag jokuo jamni mosebedo kakelo lal mathoth ne oganda. Mak mana ni nyaka chop seche gi endi nitiere kaka itiyo kod moko kuom obila kaachiel kod jogweng' ma ilo nyumba kumi initiative gi dho liech mondo mi ng'ano man kod maling'ling' manyalo konyo e timo nonro kendo bende yudo moko manyalo kelo fuong'ruok e yot mar ndhiyo kendo chwalogi e doho kata mana rakruok kodgi mondo mi tiek kuku mosebedo kakelo lit ne oganda. Mak mana ni moko kuom jok mosewito ngimagi kaka anyuola, familia kaachiel kod osiepe to osebedo ka ywak. Mak mana ni ok giluwo ni ok osekaw okang' motegno mar neno ni kit kaka kuo mag jamni gi itimo kaachiel kod yo ma itimogi godo ok oulo ni nyaka koro chok mana magina kowuok kuom oganda mantiere kod magina tok chik ka ging'iyo yorego malong'o mowinjo bed ni itiyo godo kendo bende moko ma bende sirikal opuodho mondo mi bed godo to ketie ngadho moko makare mabiro neno ni kata mana jok man kod magina kaachiel kod kitiyo kod jotend loch nanga kaachiel kod loch gwenge kiluwo moko kuom apisas machwalo arita kaachiel kod marito oganda machiegni mondo mi kit kwe ma bad Kenya mamoko osebedo godo bende oketi machiegni. Jaod bura no endo igeno ni biro chopo kaendi kochopo seche mag 8 mondo mi da dhoge kod ofwamb kich mondo mi en bende ogol dhoge e gino mong'eyo kaluwore kit gigo ma itude godo ni chal ka gima ong'eyo matut kaachiel kod siro kweth njore kata ngang'. Mano gima obiro lero ne kweth mag ofwamb kich mantiere e log tich mar DCI ka kendo mondo wan bende tok mano to wabiro yudo thuolo mana penje penjo moko gino ma odai e dhoge maling'ling' ma bende ochiwo kata ngang' inyalo dhiye kata inyalo weye thuolo tok ka oseda dhoge. Mano biro timore odiechieng' ma kawuono kochopo e seche mag 8. George Batiko poni in kod penjo. Erokamano nya Walter Nyambaga, onge gi penjo gi e sani nikech mathoth ahinya wabiro winjo.